Entari kariyo dwe maraboro higa mara lufario gi pario koda uche laro kika mara mara intina chendo ni mara migago ka obromi weche ma oyudo mesawa mag weche manyeno di chengni ma kawuono to mokwongo magi weche momiyo pek. Jodong oganda Luhya osiro Edwin Sifuna mondo odhi olar content piny e yiero maduong' ma higa manyien. Wazo kamai lazima waziri Hassan Ali Joho awe considered katika meza kuu pale mbele pale. Riwruok jo boda ma Mombasa okoni Hassan Joho ema oromo kod bedo jalup Ruto ka gidhi e debe e yiero ma higa 2027. Cases of upper respiratory tract, and we also have people who've been diagnosed with a rare form of lung infection. Jolonye weche thieth nyatike koni tuoche mag lokro duol kod kahera medore kuonde kunyo mula e gwengego. Inyalo tudri kodwa e namba mar 3 wantiere extra mag TVKE at James Opondo Siene. Bende wantiere achiel kachiel ukale mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Duol mar jodong oganda Luhya oyango sir margi ne Senator ma Nairobi Edwin Sifuna mondo odhi olar kom jatend piny e yiero maduong' ma higa 2027. Jongogo ojiwo jotelo mamoko manie bwo linda mwananchi mondo owinjre kendo oyier jachung' achiel mabiro piem kod jatend piny William Ruto ka giloso kod jofwambo Kakamega e kinde romo mar yiero jakom margi manyien. Jodongogo kotelnegi kod jalup jakom Noah Wekesa oluwo ni Sifuna osenyiso chia mar telo kendo en ma oromo kod bedo jatend piny Kenya. Bende gikoni ogendni mamoko osenyiso sir margi ne Sifuna ma oganda Luhya bende nyaka miye lwedo. Edwin Sifuna has been accepted by a lot of Kenyans, and since he's our son, we naturally want to state very clearly that we support his efforts of wanting to join others in the political arena as we see it today. He has emerged naturally, and we think he will continue to emerge, and we believe even the others will support him to be the president. Jatend piny Kenya William Ruto yuoro alam e kanisa mar Chepkoile e kaunti ma Uasin Gishu. Jatend piny oten kod jotelo mopogore opogore ka ma ojiwo dongruok ma sirikal mare ochwalo ne jopiny. Lakini vile nimewaona nyinyi, nimeona meya wetu wa zamani hapa Bwana Ruto na kamati yake na wananchi wa sehemu hii, kwa maono yenu mumetuelekeza ya kwamba kuna kazi mnataka imalizike pale, mnataka kumaliza kanisa pale, mnataka kumaliza mahali ambapo mnaweza kutafuta pesa ya kuendesha kanisa mbele, na mimi nataka niseme pongezi sana kwenu. Tumefika hapa tushirikiane na nyinyi ndio tuweze kukamilisha mipango yenu na tuweze kusonga mbele kama sehemu hii na kama kanisa katika sehemu hii. Nasema asanteni sana kwa kunikaribisha. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa nyumbani. Askofu ametunenea neno la Mungu, na nimesikia hapa maneno ni mengi. Nimesikia iko 2 term. Sasa nilikuwa najiuliza kama ni 2 term ile ya Yesu kurudi ama iko 2 term ingine ya 2027. Wakati mnaongea 2 term, pia mjipange kwa sababu Yesu anarudi tena mara ya pili. Msije mkasahau. Na hapo inahitaji pia kujipanga. Hapo Yesu akirudi asikukute wewe bado uko pembeni. Uwe umejipanga vizuri. Mnanielewa? Na mimi nawasema asante sana
watu wa hapa Uasin Gishu kwa kuniunga mkono, kwa kuombea taifa letu la Kenya, kwa kuniombea. Ile kazi yote nimeweza kufanya katika taifa letu la Kenya haingewezekana bila ya mchango wenu wa maombi na support yenu. Mimi nasema asante sana. I don't take it for granted that there are millions of people who support, who pray, and people of goodwill so that we can develop our nation together. Nafasi niliyopata kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya ilianza na nafasi mlionipatia hapa nyumbani. Mimi nasema asante sana. Na vile nilikuwa mtu wa bidii hapa nyumbani, bado mimi ni mtu wa bidii katika taifa letu la Kenya. Na ndio ni kwa sababu nilisema katika uongozi Mungu amenipatia, tutapanga vile sehemu zote za Kenya zitajumuishwa katika maendeleo ya taifa letu. Na hakuna sehemu ya Kenya, vile nyinyi mnaelewa, kulelewa kwetu hapa Uasin Gishu, tumelelewa na jamii zote za Kenya. Na ndio sababu ni rahisi kwangu kuunganisha jamii zote za Kenya, kwa sababu hiyo ndio msingi tuliopata hapa Uasin Gishu. Ndio sababu hiyo kila sehemu ya Kenya, Western Kenya, Nyanza kule Coast, kule Northern Kenya, Central Kenya, Eastern Kenya, sisi wote pamoja na bonde hii la Ufa, nimeweka maanani kuwaunganisha wa Kenya wote, kwa sababu hivyo ndivyo pia neno la Mungu linapotufundisha. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa. Najua viongozi hapa wameongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nafurahi ya kwamba hawa viongozi wanashirikiana pamoja na mimi na wananchi wa hapa katika maendeleo ya Uasin Gishu County na sehemu hii yote. Mano jatan piny ka entiere Chepkoilel County ma Uasin Gishu. Ka wadhi nyime ni riwruog joriemb boda County ma Mombasa oseo paro mar moko kuom jotend duond buch ODM madwaro ni jatend migawo mar SAG Wycliffe Oparanya ema mondo omi lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro. Giramo ne jatend migawo mar mwandu manie bwo lowo Hassan Joho ema ni kod thuolo maber mar bedo e komno kaluwore kod mbii ma osebedo godo e siasa mar duond buch ODM. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. Joriemb boda e kaunti ma Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi paro mane ochwal gi moko kuom jotend duond buch ODM mar dwaro ni Wycliffe Oparanya ema mondo mi thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kane giloso Mombasa, joriemb boda go kotelnegi kod jakomgi Samuel Ogutu ne joramo ni tend ODM onego sum pach jokanyo mag duond burano kapok gibedo kod paro ma kamano. United Mohammed kano gine jok mano mislead Raila mondo kaw Martha Karua. Martha Karua onge gima no deliver ne Raila e mesa ne ka koro ni kwano kura. Sani keneno chako lietre kodwa chako mislead Ruto ne mondo kaw Oparanya ma samoro onge gima dhi kele mesa mar debe mar Ruto. Wan kodo chungu kaka sekta mar boda. Niere ka ng'ato nyalo wuoyo ka wacho malong'o ni koro gin giloko ganda no Oparanya ema koro gidwa ni mondo bed deputy president mar William Samoei Ruto. Wan kaka jo boda mag viongozi mawuoyo lo dhano laki achiel. Koro wacho kamae, wale kaja boda wakaji ma Mombasa. Ni oda nyiso rais kamae. Mko tano jogo dhi ondi kendo. Because last time jogo no ondi no Raila kama president. Bala ilo for the Kenya pap. Tunaomba kama wapwani nzima na tunaenda kuhamasisha watu wetu. Tunaomba yeye kama vile alivyochagua makamu wa rais wengine asipate hoja ya kushauriwa na mtu mwingine. Gikoni thuolono nego chiwne jatend migawo mar mwandu manie lowo Hassan Joho magikoni ni kod mbii mar lombo jopiny goyo ombulu ne sirkand William Ruto e yiero mabiro. Wan wadwaro ni mondo mi debe mar Ruto opong' gi kura sana kwa ODM. Koro wan kaka jo boda Mombasa ka to gi wakazi wa Mombasa ng'at mwang'e ma mobilizer maber wan kaka jok mane ground en Ali Hassan Joho. Ng'ani ndi nyalo mobilize ji e Kenya mangima ok coast ka kende manyalo miyo dep Ruto pong' maber nikech ka Ruto wuok gi koni
Ali Hassan Joho nigi teko mar wuok koni. Onge ng'ama osetimo mobilizer e Kenya kae ODM kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osebedo ma protect Raila Amolo Odinga kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osetimo juhudi te mar rwako Raila ka to mobilizer ni Coast Region kaka Ali Hassan Joho. To ok mana Coast Region kende, nyaka Kenya mzima. Wazo kamai, lazima waziri Hassan Ali Joho awe considered katika meza kuu pale mbele pale. Tunatoa hoja yetu kuwa rais anaposimama muhula wake wa pili asisubutu, asisahau. Hii ni sauti ya wanyonge ndani ya Mombasa County na tunasimama na Ali Hassan Joho. Magi ne giwacho e seche gi makweth oganda mopogore kadhodh nam chumbi bende medo sundo tend William Ruto mondo mi onene jotelo mawuok kadhodh nam chumbi bende koro yudo lemo madito e sirkal mabiro. Oparanya en waziri mar cooperative. Wan kod saka uchiel. Kila sub county ni kod sako. Oparanya onyiswa wan kaka jo boda boda e sekta mar cooperative society. Amepeana, ameweka nini? Uketa ngo boda boda sekta ma Mombasa kae. Lakini okawach no rach. En gistiere kama onyalo bede maber kaka waziri kanyo. Lakini sekta mar deputy president onge ng'ama wadware Hassan Joho mondo kony rais marwa mondo mi odong tutam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kamano jafumbo marwa George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oseyo kweth maketo piny owacho tesre mowacho ni goyo siasa maonge ajenda mar kelo lokruok pacho ka kod nyayo siasa mar akwede e kinde ma yiero ma higa manyien medo kayo machiegni kane oloso e kar chung' od bura mar Arieda. Wandayi wacho ni kweth mobalo kod piny owacho onge kod jachung' ma otegno manyalo piem kod jatend piny William Ruto mowacho ni biro yudo sir motegno kowuok kuom josiasa mag sirikand manywanda. E kindeno Wandayi nojiwo rowere mapok okawo kura mondo ndikre kaka jogo ombulu mar neno ni gibedo kod kwan mathoth motelo ne yiero mabiro. Wamekuwa wakizunguka kila mahali wakieneza siasa za uchuki, za ukabila, za magawanyiko. The hour of reckoning is coming. Fanyeni juhudi mtueleze candidate yenu wa kiti cha urais ni nani. Sisi candidate yetu katika broad based coalition ni Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Nyinyi vile vile mjaribu mteue candidate wenu, alafu tuonane ana kwa ana. Hii uchaguzi ambao unakuja mwaka ujao, mimi nina hakika huyo uchaguzi utashindwa asubuhi na mapema na Mheshimiwa Rais William Ruto, tena katika round 1. Jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya odok ne jatend piny Kenya William Ruto ka owacho ni onego yiere kendo nikech arita kwe omed jiw e gwenge ma jonjore opong'o. Bende okwayo mondo oyier jatend piny Kenya nikech dongruok ma osekelo e konde ma pacho ka ne oloso ka en e chenro mar siro rawere ma otisi ni Ilchamus Artist Empowerment Program e kaunti ma Baringo kama ne otene gi jotelo mamoko mane okwayo oganda ni othegre gi siasa mag akwede. Rais Ruto alichukua usukani, aliweza kusema kipaumbele ya kazi yake ya maendeleo ni watu waishi kwa amani. Rais mwenyewe alitangaza vita dhidi ya banditry. Na tukiwa hapa leo viongozi mnajua ya kwamba amani imedumu, imepatikana na tutaendelea kushikana ili tusirudi nyuma. Tunahimiza amani ya Wakenya wote na umoja. Mambo ya kugawanisha wananchi kwa namna kikabila, sijui unatoka sehemu gani, wewe unaitwa kina gani, haistahili kwa wakati hii. Ndiye jana tumeona Mheshimiwa Rais akitupelekea mwelekeo na maoni ya kupeleka Kenya mbele.
Jaod bura malang'ata Felix Odiwuoro kwedo weche ma osebedo ka wachore ni romo mare mane obago e kar chung'or bura ma Embakasi East ne obedo gi rochruok kendo ni jonjore moko nokao omenda kao ya kuom jogene kawacho ni gin weche ma miriambo kowuoyo kar chung'or bura malang'ata e kinde mane opogo omenda maromo shillings milion 10 mag somo ne jopuonjre mochando. Omenda mano chiw gi familia mar Swamira Yan. Jaod bura no kata kamano oyie ni owinjo sirikal onego sirikal omanyore tieko timbe njore ma inyayo gi rawere ma thoro rocho rombe mag siasa. Bende oyango ni timbe monj go kidek rocho kata yiero ma biro ma higa 2027 kokwayo jotelo ma pacho ka mondo owe timbe siayo rawere ma thoro rocho kwe rombe mag siasa. Let's keep peace. There is nothing more important than peace in this country. Sindio? Sindio mnajua pahali tunaelekea. Mimi either wewe ni wawapi ama ni wawapi, lakini for me I always tell everybody, for me I'm long term. If you don't like a particular politician, you don't have to go to their events to cause trouble. If you don't like somebody's ideologies, wait until your preferred candidate comes and you go support them. We don't want goonism. We want a peaceful campaign all the way to 2027. Gikanyo emakodo yueyo mara mokwongo e chenro mara amiga kwa ni kipidho mabor nikech pod wan gi mathoth e chenro ne. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gi moro yere cha koso wadhi gi moro cha koro nyaka ochung'wa penji an gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo disabilities pod inyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony ma kaka wanene counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo hala to ji mang'eny bro chako hala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha kare ka berber jachien ming'eyo molo samoro malaika mapoke neno mami wuok giyo e mudho mandiwa gotieno gino rombo nene to rombo olinga linga dibeni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa chiel kaka wanene kata ka ukiwinjri kode winj gima owacho. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon.
E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo e wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo korgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gina jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo, duond bura mar Jubilee koro wuok oko mar manyo fwa mar siasa kendo manyo yore kaso i campaigns mage motelo ne yiero maduong' ma higa 2027 kano wuoyo e romo manobago gi jolar kombe mopogore opogore gi duond bura no e yiero mabiro. Jolar kombe ma oya e counties mag Nyandarua, Nakuru, Laikipia kod Murang'a. Jalup jatend duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni campaigns ochiegni chakore ayanga e kor gwenge. Omedo wacho ni jatend duond bura mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i ema pod e jalar kom tend piny Kenya gi duond bura no, kowacho ni duond bura no biro kawo puonj mane giyudo e yiero madundo ma Olkalau mar bero kit kama gibiro manye ombulu e yiero mabiro. na chama kusimama kidete na presidential candidate wetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. We will move kwa mlima kuuza Fred Okengo Matiang'i na kuuza Jubilee na kuuza you as the aspirant. We are here to revive Jubilee, to ensure Jubilee goes in every corner of the mountain, because all of us cannot fit in the same party. And again, as women who are vying, we want to be in a party that respects women, respects female leadership, and a party that gives us a chance to thrive without being harassed as women. Jochiw thieth e sub-county Manyatike ywago medruok mag tuoche mag duol kata respiratory infections e kuonde mag kunyo mula. Koro gidwaro mondo jokuny mula kod oganda duto e gwengego oti kod rageng' mondo kik buru donj e korgi. Collins Mwanga, ma en jochiw thieth e osiptal mar Makalda e sub-county Manyatike, wacho ni tuoche mamako kor kod duol koting'o kahera osebedo ka medore ahinya to e kuonde kunyo mula e county no ma Migori. Mwanga wacho ni gisetemo chiwo puonj ne jopiny ka achiel kod miyo gi gige geng'ruok
ma oting'o abuog rombe ka wacho ni oganda duto mawuok e kuonde ma ikunye mula ma oting'o nyaka jopuonjre nyaka koro bed kod rageng'o. Wacho ni tuochegi ikelo kod buru mawuok e kuonde ma ikunye mula to ahinya e kinde oro ma pi nokie. Gone a little bit up, putting into consideration that we are operating within a mining site environment. So most of these cases are attributed to transportation of this mining material by the lorries that are passing around, raising so much dust, contributing to upsurge of these respiratory cases. So in terms of intervention as a facility, we have cases of upper respiratory tract, and we also have people who've been diagnosed with a rare form of lung infection called multi-drug resistant TB for clients who had not been previously treated for TB. This in one way is attributed to the risk of them being within the mining shafts. Ne en nying ma ok ong'ere e udi kata lep ji mathoth higni bura ma okalo e pap mar siasa ma pacho kae, kata bed ni osebedo jagoro maduong' mar ODM kuom thuolo mar higni 8. Sulwe mare nochakore e tok yiero ma higa 2022. Sulwe ne omedre ka ODM othiche oko kaka jagoro margi, okang' mane ji paro ni dhi ng'ado buombene. Kata kamano chalo ni mae obedo gweth ne Sifuna ma kanyakla kod josiasa mamoko oloso riwruok mar Linda Mwananchi kendo osebedo kirwake e rombe mosebedo kadhi nyime e konde ma pacho ka. Sulwe mar Sifuna en auka mar siasa koso mana boche makalo. Jafwambo marwa Chris Owino kolono wachne. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni thuon ok pak e gwengi, Edwin Watenya Sifuna ne oyudo rwaka mar kingi e kinde romo mar Linda Mwananchi e Imbo mar Kenya e giko juma mokalo. Kopogore gi dhano machalo lowo mane owuok oko mar rwako wuodgi, jopiny bende ne okawo ting' mar solone pesa e okenge mar siro campaigns mage kod kweth mar Linda Mwananchi. Rwak mane oyudo e counties mag Trans Nzoia kod Bungoma ne oweyo jopiny kod jonon siasa ka chwado lewgi ni diponi Edwin Sifuna otomo ng'wech gi lemo mar ogai mar jo Abaluya kom mosebedo ka odiedo kuom thuolo malach. Rwak mane Sifuna yudo Western nyiso ni jo Western neno ka gima ginyalo bedo gi jatelo manyalo riwogi, nikech gisebedo gi jotelo mang'eny, gisebedo gi kasani gin gi Mudavadi mariwogi nosetame, kendo be wasebedo gi Wetangula masani speaker beriwo jo Western duto setame, kata Natembeya osetemo gi Tawe movement, iluongo ni Tawe movement. Ube nena kanyo ma en gi supporters, to okosenyalo riwo jo Western duto. Omiyo aparo ni ng'eny jo Western neno ni samoro Sifuna ni manyalo bet kiongozi manyalo riwo gi duto te. Kalore gi kwan mag duol mochung' ne yiero pacho kae IBC, gwenge mag Imbo mar Kenya nigi jogo ombulu 2,932,323, gino mamiyo gi duol maduong' e yiero mar tend piny. Kata kamano, midhiero maduong' moseduoko piny oteku margi e siasa ma pacho kae kuom yiero 4 mokalo en pogruok e kindgi. Jonon siasa wacho ni Edwin Sifuna nyalo bedo jal ma oganda jo Abaluya osebedo karito gi liyo mariwogi e weche mag siasa nyaka ne jalup jatend piny machon Michael Kijana Wamalwa to e higa mar 2003. Yudo ni Wetangula political base mare en Bungoma. Ose represent Bungoma in terms of parliament. Ose bedo senator mar county ma Bungoma. Koro politics mare en mana regional, en mana Bungoma kanyo. Kirango be Mudavadi ose bedo CS, but no yere MP mana korgi kono Vihiga. Koro tech ineno politics mare is just based in Vihiga. Koro okinyal yudo ja Kakamega ng'ama keto base ne Kakamega ni dwa riwo jomoko gite. Okinyal yudo ni ng'ama keto base mare en Vihiga ni dwa riwo jogite.
the same okinyal yudo ng'ama keto base ne nitie Bungoma dwa riwo nikech jogi nitie gi sibling rivalry magin gago. Mi neno ni Sifuna hape ber sani ni en nochung Nairobi kae, en senator mar Nairobi. Politics mare has been national nikech osebedo leader mar ODM. Party ma okinyal wacho ni ibenen local. Koto sani iyudo kaka pinyo menye maber, hape ber kabisa nikech sani bang' to baba osebedo a limelight kabisa. To ji mang'eny oseneno ni ng'ani nyalo telonwa nikech principles gi positions mokao ber kabisa. To the moment ng'ani yudo support all round, Western iyudo ni bro bedo mayot mondo Western o supporte. Aparo ni bende ging'i mbele. Ging'iyo ni to jatelo mane manyalo wuok e piny gi kono manyalo kawo piny. Nikech gini ok en ni ji luwi ni iriwo ji tero kure. Aparo ni ng'eny ging'iyo ni ama ng'at mosebet kaka ko siasa neni to gi kaka piny dhi. En ng'at manyalo bedo jatend piny Kenya duto kinde gi kata kinde mabiro. Ting'eni mano gimos ok osebetie piny Luya kuom ndalo mang'eny. Chenro mare Uganda jo abaluye mondo wuoth e twech achiel en ting' ma osetem kod jotelo mathoth kaka spika mar od bura Moses Wetangula, ogai mar Buchen Migepe Musalia Mudavadi kod jagoro mar Kotu Francis Atwoli. En ligangla mane ma Edwin Sifuna omanrego ma osetamo Musalia Mudavadi, Francis Atwoli kaachiel kod Moses Wetangula. Joma koro riwoga Uganda ok gichaga ni siasa gi gitimo mana thur gi kucha. Emi neno Raila Odinga notime Nairobi kae. Kirango Mwai Kibaki ok odhi ati nochako gi Othaya, nochako mana Nairobi kae. Kirango ng'ama chalo kaka Sifuna be nini maren mana Nairobi kae. To bang'e jite bro luwe. Kichako keto politics mari ni bedo mana local, to mane gima osebedo ose affect jo Western kabisa. Nikech yudo ni gin gichako ni an adwa chako ni my home base mara bro bedo Bungoma, moro Butere, moro Koni. Then yudo ni koro kise chako kamano tek mondo jomoko gibe o supporti. But kichako mana kucha jogi te bro supporti nikech no kichako kete local. Kech pogruok chakre gi man. To kirango kata ndalo mar kijana wa Malo, Masinde Muliro, Martin Shikuku te, and the moment magikete local emakoro kelo pogruok. Bodweche adek mokalo nyaka ne chenro mar gole oko ka jagoro mar ODM chakre, Edwin Sifuna kod kweth mar Linda Mwananchi oseluoro counties 16 kendo yudo rwaka achiel kod sir maduong' kowuok kuom jopiny. Okang' makamano osemiyo moko kuom josiasa dhire mondo lar ten piny e yiero maduong' mabiro. Mbi mar Sifuna en auka mar siasa kose en mana boche makalo. Loch ok inyal kawo. Kenya ka onge group achiel manyalo kawo loch. Nikech mana kaka wabet jo Kenya. Onyalo na kawo piny kapo na oriwre, kapo ni giriwre gi parties moko mopogore opogore. Ing'eni gigi samoro be ji ng'i mbele kata kotamo gi e kindegi to gin group manyaka wang'e sana kata 2032 ginyalo kawo piny e yo mayot. Kwan mantie ka jogi oriwre to ginyalo bedo a very formidable force. In fact, ka giriwre to kane gima nyalo tamo gi kawo telo. Riwruok no en ok ni ati en mana riwruok, en lineup mane mibro miyo jopiny. Gecho nyalo riwru to iketo ng'ato kanyo kaka Rigathi Gachagua to jopiny neno ni onge pogruok. Beta kata wago kura ne jo serikali. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo dwani mondo nywak lwedo puonj mar neno nakora mkojong enyisa ni akaw yoyo ma adundo gi weche mag tuke.